nera ni mondo mi ateru e kaunti ma Homa Bay. Ng'eya kanyo nyalo neno kaka jomiend kondo ogaore kendo ginyiso kido mar oganda Luo. Kweth mar jomiend kondo ma ong'ere ni Kagan-Kochia dancers e kaunti ma Homa Bay ywago ngima matek ma ji mapod dhialo kido kod timbe oganda Luo dago. Kata obedo ni pod gini opara manyime nyiso kido mag oganda Luo. Kaka Ali Abich lero, kweth Kochia dancers dwaro ni mondo mi ger kar siro kata chwalo kido mar oganda kod timbe mag oganda Luo. Kagiwacho ni kata mana lo ne gisechiwo ne piny owacho mondo mi ogerie center mar chwalo kido kod timbe mag oganda Luo. E gweng' ma Kagan e kar chud bura mar Angwe waromo gi jaduong' Anyango Megore mane ochako riwruok mar jomiend kondo ma Kagan-Kochia moingo higni 60 mokalo. Kwethno osebedo ka yudo gwele nyasi ma opogore opogore e pachoka kendo kata mana jotend piny Kenya ma osebedo bende gisemoro kod miend kondo ka dwe mar achiel higani gin ema girwako kod miel jatend piny Laktar William Ruto e limbe mane otimo e kaunti ma Homa Bay. Kagan-Kochia traditional dancers. An kaka founder member mar girubno mosetugo ne girubno higa 76 ko ayudo loch mar Kenya an mane achung' ne Ayati Mzee Jomo Kenyatta ko kao kitabu kuom Wasongo kuom Kingi koro nyaka sani pod adhi nyime gi tugo no ero. Sani anie president mar abich. E dala ne jaduong' Megore odago ngima matek mokalo kata odoko ni oseromo kod jotelo madito e piny Kenya. Onge lokruok masebedo go. Adaki e pap kawinyo. Adaki e gunda chaluli. To sirikal to nena. Kendo sirikal neno. Onge paro moro magisebedo go koda ni digi parago. To ndalo na to rumo. Aol ma onge koro kaka nyalo timo sani. Tadwana we tugo ne nyithindo matindo mondo koro nyithindo odhi mbele tabedo gai margi. Akwayo sirikal ma wan go ko ae county nyaka national mondo gipara. Eunice Megore minor jaduong' no wacho ne miel kondo magitimo no miyo jopiny mor kendo gipuonjo jopiny yango kit Luo kod timbegi. Jaduong' osemielo gini higa 70 gi wiye ka ana kode. Man ka donjo ka to na donjo ka jakiresto. Koro gini bende mit en gi juogi moro kanyo mabe kata ko ywak to nyaki ne ka ng'ato go wiye. Koro atemo go wiya mos kae to wayudore mine moko ariyo wachako. Ok en gimoro marach boko muni kata chamo saa ok mi ng'adie sao. En gimoro minyalo yudo kata sabundi moro. Gikwayo piny owacho mar kaunti mondo yogernegi center mar yango kit Luo kod timbegi e lo mane gisechiwo manitie center mandiru e Kagan. Kilo achiwo heka 4. Amiyo sirikal nono li. Sirikand county para uru kapoda neno. Kiko we atoka okugaro na gini. Kuro wakwayo county government marwa murit kod High Excellency Gladys Wanga. Ncho chako mondo genwa cultural center, Ndru cultural center. Gisebiro moseoro team mare mosebiro mokagwa. Jaduong' Megore no uchiwo lo kaendi nono moko miye kata siling achiel. Miel makamano bende oywayo nyaka rowere ma okawe kaka tijgi. Omiyo kitwa ok lal. Anyalo kwayo jowa matindo. Wajiwre uru, wanyisru kitwa kod timbe wano. Wamak motegno. Jatend migawo mochune tuke kod kit oganda sirikand kaunti ma Homa Bay Sara Malet yango chenro magin go mar gero center mar kido kod timbe oganda Luo. Wan kaka jo Homa Bay nok wadwar ni chiwruok magisechiwore mondo giting' nying kaunti wa malo odhi kayiem nono. Omiyo Her Excellency the Governor ma Homa Bay County dwa hona troop mar wer ma Kagan-Kochia ka odhi gero kar weche mag yorewa mag dak kata kitwa gi timbewa miluongo ni cultural center gi dho jo wagunda mondo bed kaka rapar ne jaduong' Anyango Megore mano bedo kaka rachaki. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.